en George Bati. Ringre mamoko ang'wen ogol e pio lai kar dak ma Mathare bang' koth manyochue kono kendo kelo kwan ringre duto ma oseyudi Mathare nyaka ji 14. Familia moko bende pod manyo wedegi ma nyaka sani pok oyudi kata pok oyud ndachgi bang' pio olano. Midhiero mar oula ma okoko Kenya koro osekelo tho mar ji ma ok tin ne 60 e kinde ma luoro pod nitie. Jafwambo mar Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. En oganda mane ochiwore mar biro konyo e manyo ringre mamoko ma ichich godo ni pod olal e dier ot makaendi kalore ni nitiere moko manoseyudi to moko bende pod imanyo. Thoth ber sa midhiero, mine, ojende kod jodongo riwo ngufu kanyakla kendo konyore golo matafare kod gogne ke manyo ringre mar anyuola mar Collins Oyego manyopio e odgi otieno mar tich ariyo. Samane wachikore pi kamane wamanyo gi lwetwa kamano wamanyo kamane manye wapokwa mulo mwili. Koro samane wamulo mwili ne wapani en mwili achiel to ka en achiel wayude en gi Jelvin inena to gi Ruth kane gitie gi opposite side but Ruth gi Jacinta no wayudo ka pigcho dole to ong'iyo malo to Ruth nie kind bamne to mako tiende. Kamanda mar obila Sub County Master Fred Abuga oyango ni maromo ji mamoko 4 ne oyudi kawuono kendo yangi kod familia magi kamenyo pod dhi nyime. Nyaka sani ringre maromo 14 oseyudi nyaka nyo oula muomre e kar dak ma Mathare. Collins wacho ni pek mar oula nyo muko jirani kendo jirani no nyo biro mondo tony odgi kanyo kendo kanyo ema pigno nyo muke dhot kendo kelo negi masira. Pino medore dichiel moumo ot. Koro kaka noumo ot no bingi ne gine I ot ka nochuno ni ot mane ni mbele gi omukore motuomo mane gintie motuomo kendo mane ni e toke. Koro kitegi noumo gi. Od mamwa Bena Buluma wan gi Ruth Ajiambo manyathi nyamin gi wan gi Kelly Isaac Okoth manyakware maka wuode manotho 2017 wan gi Tash manyathi nyare nyathi nyaminwa mamamo adopt. Kwa di jirani luongo ni Jacinta Adhiambo. Jacinta Adhiambo ne nigi nyithindo ariyo. Nyithindo ariyo gi achiel luongo ni Austin, achiel luongo ni Jelvin. Giduto te ne githo. Kamenyo pod dhi nyime miradi. Miyo moro bende dengo kamirimo goe ngoga bang' pi ma nyathine ma jahigni 10 manyaka sani pok oyudi. Wednesday nikakuja nikapata Mathare yuko. Nikauliza mtoto ako wapi? Nikaambiwa mtoto yeye yuko. Mtoto wangu anaitwa Kelly Isaac Okoth. Ako na miaka 10. Naomba tu mnisaidie tu mtoto wangu tu apatikane tu. Tumepoteza watu wetu, yet hatujapata support from the county for the sake of wale divers tunaweza pata. Ekadak makia Michael, kamao yudi achiel kum ringrego. Bende chich ni olalo moro mapododinore nyalo bedo ni kod ringre mamoko. Nyaka sani jok mose yudo mastero jote chiro moro man Mathare kod primary mar Amederia mayudore Mathare. Ule kijana tulitoa alikuwa pade ile lakini hatuwezi kujua miaka yake ni ngapi. Polisi ndio walikuja wakachukua na mimi pia nikajipea shughuli nikaenda kidogo. Koro kijana moro ne wuoyo kagimo jok ni ng'ato nitiere ka biuru mondo une maiti moro nitiere kae to ne waparo ni ojok kae to chako dok kanyo kendo wacho ni tiende eri kama mule aneno ka mae en tiende to ji nyiero ka waparo ni ojok kae to ng'at machielo de kanyo to kogine kama to ywae mogole oko mokete wi pi kanyo ero. Ne en kijana ma rawera machalo jahigni 13 14 okete kacha maero osekawe mosetere. E kinde mamenyo pod dhi nyime ka aora bende medo dok piny matin geno nitiere kuom familia kanyakla kod anyuola mowito jogegi ni dok piny mar aora ni biro miyo gi geno mar yudo moko kuom jogi magiwito. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Mathare, Nairobi County. Watimo mos ne anyuola ma owito jogi.